Mar gero doho e boma ma Awendo e sub county ma Awendo gedo ma itimo kod omenda maromo shillings million 25 ma owuok e aguch omenda mar CDF ma Awendo ochakore. Jafwambo mar county ma Migori George Juma ni kod ler mathoth. Motelo ne chakruok ayanga mar gedo mar doho ma Awendo, doho ma idhi ger kod omenda maromo million 25. Jatend doho e county ma Migori Anong'injo kod jong'ad buch mamoko mane oten kod doho ma Awendo Walter Wino ne olimo lowo monigo gere doni. On a fact-finding mission, following the request and proposal by the area member of parliament to establish a court of law within Awendo constituency. So the Chief Justice wrote a letter and requested us to come and find out the situation, places where the MP wanted the court to be built. Jobura ma Awendo Walter Wino e kinde twak mare ni wadni omenda maromo million 25 mawuok e oguch omenda no mar CDF ma Awendo oseket tenge mar gero doni magedo mar dhi kawo dweche 6. Njo chiwo kwayo ne jo judiciary ma or officers from the office mondo bi ong'e anena ka bende kama wantiego ber kot nyalo bede. Pesa ma wadhi keto en pesa moromo gere to biro luwore gi design ma wayudo kwa kocha. Ing'eyo ni the architectural design mar gero court wuok from the judiciary. Owino wani chenro ni mar gero doho obiro lole kod ywak ma osbedo ka igolo kod jodak e gwego ma Awendo ma osbedo ka koro lao doho mabor